Odhiambo majaber nyakwara moke jwang kamora mora ma intiere odhiambo ma kawuono ma odiochiengni mar ariyo higa mar 2020 koda auchiel higa manyien nyakwara moke jwang pod wan welo iye ka bende kipenjo ng'ato kacha ni dhi nade higani wambe koko wanene sani wan ka odiochiengno mar ariyo kamora mora ma intiere wagono Nyasaye kamano kuom bedo kodi kendo bedo kodwa bende ko wamanyoni kendo wamenyoni weche mago mosebedo kae ka waluoni e okinyi ma kawuono nyaka sani ma koro wakelonie weche manyien mag ang'ich welo mago moting'o moko mantiere kod lit gi kuyo moko bende mag siasa makagi kae kachiel koda ka moko mag dongruok kod moko bende machiegni kod gimawa kaka Uganda wadhi bedo kodi kae nyaka giko mar weche manyien to mokwongo ne weche manyien magi e thond weche. We have 4 suspected Kenyans who are trapped in this building or in these rubbles at the moment. And all the teams are putting effort to rescue the 4 who are trapped. Jiang'wen okwamo e kar odorofa 16 ma oruombore piny kar dak ma South Sea Nairobi kendo menyo margi dhi nyime. Last year maybe ilikuwa afadhali kidogo kuliko ya this year because depending na syllabus venye inaenda itabidi nijikakamue hata school fees iko juu ya hiyo shule iko juu lakini nitajikakamua sana. Jonyuol kod jopuonjre kasore gi krok ne yawo sikul ka sirkal bende olando ni gisegolo siling bilion 44 ne sikunde. Tumekuja tu kukusupport na kukuambia ya kwamba serikali tuko na tutafanya vile itahitajika ndiposa ukapate fidia. Kaneno ka serikali obiro kama ayudo ka koro an kod kwe mar chuny. Jago ma jahigni 52 mong'ere kaka Charles Osore mane onego thuond ng'ielo bang' nego guoge mohero e gwenge mag Madungu, Sigomre, kaunti ma Siaya tinende ibichul kaluwore kod lal mane oyudo. Hata niko confused sijui sasa nilimza nini year 2025 ama 2026 sielewi. Kato bedo ni numbers wa nene piny but ne wayudo thuolo mar miyo minewa outcomes maber. Bende wamenyo sigana mar nyithindo 13 manyonyuol ka iyawo higa manyien e osuptal ma Jaramogi, Kisumu. Machiegni nyakwara moge jwang' achiel ma midhiambo kawuono kamoro moro ma intiere luweche manyien mag Ramogi TV odhiambo ma kawuono mano ka okale mbui mekwa duto te mag Ramogi TV, Facebook Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube kachiel koda ka SMS line ma bende yoronwa ote mari karka en 3 ithulo duto jaloko marwa en Elizabeth mano Liz Otieno ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumu ka nyakwara mokeo nyaka Chisango wachako weche manyien. Chenro mar manyo ji 4 mano mane ntiere odorofa par kod auchiel ne oruombore kuomgi e kar dak ma South Sea boma ma Nairobi pod dhi nyime. Mae timore seche ma sirkal dhi nyime gi timo nonro mar yango gino mane nyalo miyo odorofano oruombre piny. En chenro nyakwara moge jwang' pod wamedo luoni kar ka jafwambo marwa Joyce Oduor ne ogotach alwora ma South Sea odiochiengni ma kawuono kendo oiko sigana ma iye lach ni mar jotelo mopogore opogore bende osedo thuolo mano mar golo paro mano moting'o jodito mawuok e sirkal moting'o jatend migawo mano mar weche mag jotije pacho kae kirange kacha Geoffrey Ruku kachiel koda ka jotelo mawuok e kaunti ma Nairobi kaseyo magibiyo en mano mar timo nonro kata mane ote margi maduong' ahinya mano magichiwo ne tend kaunti kachiel koda ka telo mar piny Kenya mangima. Joyce Oduor poni ko sigana makamano bende ma nyaka sani mwalose ni en gino ma pod dhi nyime alwora ma South Sea County ni ma Nairobi ka waiko ni kanyo wang'o thuolo mar mi mathoth ka gitimore sani kendo kaka wamedo mana luoni gi e kind weche mamoko ma pod wantiere kar kae. Wadhi nyime ka nyakwara moge jwang' ni migawo mar omenda ochwalo bilion 44.2 ne sikunde mago mag piny owacho mano ma siro weche mag somo e tam mokwongo mano madhi chakore chieng' wuok tich juma manyien ne jonyuol ne ma jopuonjre magi dhi e klas mano mar 10 kata grade mar 10 mane ni kod ng'ur e wi sikunde mane oterie jopuonjre magi kata nyithindgi. Piny owacho lero ni gin gi thuolo mano mar chwalo ng'ur margi nyaka tarik 9
dwe mar achiel mano dwe mawantie ni higani. Chris Owino nigi lerno. Ndalo 4 motelo ni jopuonjre yawo skunde e chak tam mokwongo e higa mar 2026, migawo mar somo ogolo omenda maromo bilion 44.2 mar siro weche mag somo e skunde mag primar kod sekondar mag piny owacho duto e pacho kae mangima. E ote mane ochwalne ute fwambo kod migawo mar somo, skunde mag primar dhi yudo omenda maromo bilion 3.7, skunde mag junior sekondar dhi wuok kod omenda maromo bilion 14.5, e kinde ma senior sekondar to dhi wuok kod omenda maromo bilion 26.3. Migawo mar somo bende oketo ler ni weche mag somo e skunde duto e tam mokwongo dhi chakore ayanga chieng' wuok tich manyien e kinde ma jopuonjre mag klas 10 to dhi yepo tarik 12 dwe mar achiel higani. E wi ng'ur ma osebetie kowuok kuom jonyuol ma jopuonjre mag dhi riwore kod klas 10, migawo mar somo onyisogi mondo gichwal ng'ur ma kamago e kind tarik 6 kod tarik 9 mar dwe mar achiel higani. Mabiro bang' jonyuol seyo migawo mar somo kuom tero nyithindgi e skunde mabor kaachiel kod terogi e skunde marang'eny mag gini piny ka ipimo kod maks mane giyudo e piny mar KJSEA. Kaka yo mar tieko kiawa e wi omenda ma jopuonjre mag sekondar mag day school dhi chulo, migawo mar somo onyiso jopuonj madongo ni onge lokruok moro amora e school fee, kendo sirikal dhi chulo omenda duto 22,244 e wi japuonjre ka japuonjre. Mabiro bang' jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro lieko chenro mar sirikal chulo shillings 12,000 kende, kendo weyo jonyuol kod osiko mar chulo shillings 9,374. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pod wantiere kar kae chenro mar manyo iwacho ni yepo mag sikunde kod weche mamoko bende ikruok chal nade. Ndalo kayo machiegni mano mar yepo mag sikunde kaluwore gi lendo ma ogol kanyo kod migawo mar somo odiechieng' ma kawuono, jonyuol ochako ng'wech mano mar nyiewo gige sikul kaka yorno mar ikruok ne tam manyien ma tam mokwongo. Ywak to kata kamano nitiere e wi nengo mar mwandu ma jonyuol bende ywak ni malo. Ne wamenyo kit ng'wech mano madhi nyime e boma ma Nairobi ne ikruok ni yepo mag sikunde tok sikuku. En ng'wech ma ochakore e higa manyien. Uniform iteng'o, buge iiko. Higa manyien ochakore ka jonyuol ma Nairobi gore peksen mar neno ni gitimo ikruok makare ne nyithindgi ma ikore ne yepo ma sikul juma manyien. Kawuono, jonyuol wuok oko mar neno ni uniform gi buge oyudore. Ywak en mar buge mar kit somo manyien. Tuseme ya last year maybe ilikuwa afadhali kidogo kuliko ya this year, because depending na syllabus venye inaenda, venye ina change, inabidi hata sisi to change. So when it comes to textbooks, zinaongezeka kila saa. Malipo, tupunguziwe malipo shule, karo, wa vitabu, watuletee vitabu mashuleni. Do at least hata kama ni kununua, tujue ni fees, tunalipa kidogo, na uniform tununue. Ekindeni, jonyuol ywago pek mar ngima makoro nyaka sani omonjo fukegi. Sijajua shida ni gani, kwa sababu wanasema mahali wanatoa material, maisha imepanda, kila kitu iko juu. So mahali wananunulia material, mahali wananunua vitabu, kila kitu iko juu. So imebidi wapandishe. Kwenda kwa uniform ziko juu, material ziko juu. Hata hiyo itabidi nijikakamue, hata school fees iko juu. Ya hiyo shule iko juu, lakini nitajikakamua sana. Jouso mag mwandu sikul bende ywak ni gimedo nengo nikech pek mar uchumi. Tunapandisha bei sana kwa sababu hata sisi tunanunua material na bei ya juu. Wanabagi sana. Ivinka wana pesa. Ile price wananunua nayo iko chini sana. Wanalia sana kwa bei. Kata odoko ni ywak nitiere, jo hala ma uso buge kod uniform nyalo buonjo kaluwore gi kwan mani malo mar jonyiewo masani manyo mwandugo. Naona students wamekuwa wengi compared to ile mwaka ingine. Juu sasa tuko na senior school, so wamekuja wako wengi compared to last time. Najua tukuwa na form 1s. Yeah, this time wamejitokeza wengi. Yeah, it has been a little bit of slow. Parents are not coming as we expected. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Kama chalo dhi nyaka kaunti Makisi kama do ne obila Makisi ochako nonro koda pedha ne kweth njore ma osebedo ka monjo jopiny e bomano Makisi koda luora mare. Kendo manyocha okelo nek mano marawere moko mago mag jima moko bende ma odong kata kod inyruok
Jafwambo marwa moke kaunti ma Kisii Crispin Otieno miyowa ler mar wachno. Kuom jumbe ariyo koro, jodak e boma ma Kisii kod aluorage osebedo gi achiedh nade kod luoro. Pichagi nyiso moko kuom rawere ma osetony e lwet jonjore go. Adhonde mag beti kod pala okwako dendgi kendo gilero sigana mar masira ma ojukogi e lwet kweth njore no, ma oweyo ka rawera achiel otho. Ma en achiel kuom rawere ma nyocha omonji e gweng' ma Daraja Moja. E gweng' ma Upper Hill, Egesa ma omakore gi boma ma Kisii, bende osebedo gi ripode mag rochruok arita. Faminas Ongera lero kaka nyocha kweth njore omonje kendo chwoe gi pala kaachiel kod monje gi beti. Mmoja alikuwa na panga, mwingine alikuwa na rungu na kisu. So walikuwa yao ilikuwa wanataka simu. So mimi kauliza simu yangu mnachukua wapi? Ndio huyo wa mbele akanigonga panga, I think. Aligonga panga hapa. Kidogo hivi kuangalia nyuma, huyo wa nyuma na yeye akanitunga visu kwa mguu. Tena kuangalia kufocus wa huyo nyuma, huyo wa mbele tena akanigonga panga hapa kama mbili, alafu kuna ingine hapa. Rawera maja higni 23 manyocha eka otieko sombe e kar tiegruok ma Kisii Polytechnic sani koro odongia dhola e wiye kod bamne. E gweng' ma Nyanchwa bende Uganda odong kod hinyruok makagi kasha. Venye walikuwa wanataka kuchukua simu hivyo, mimi nikashika huyo mmoja. Nilikuwa na nguvu sana. Hiyo ndio nilikuwa nimetokea training. Nilikuwa na nguvu, nikashika yeye zaidi kidogo ni nyonge. Mwingine kuana nimeshika hivyo, huyo jamaa wao akakuja na kisu akanipiga hapa. Apisas mag arita kwe oyango ni apedha osechakore ne kweth njore go. I would want all those victims who have suffered such attacks to make reports so that we can initiate investigations to find out who are involved, where and when. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Nyokoromo jwang ko Kisii waranga na matimore Nyatike kaunti ma Migori. Anyuola mar Guda maidore gwenge mago mag Nyatike ochiwo omenda mar basari maromo siling milion 2.1 ne nyithindgi mano maromo 134 masomo e sikunde mag sekondar kod mago mag kuonde tiegruok mopogore opogore. Japuonjre ka japuonjre oyudo omenda maromo siling 10,500 Jojuma Nigilerno. Pek ma yudo somo ne jopuonj mathoth ne kalgwego mag Nyatike mane ikelo kod onge mar omenda mar somo ne omiyo anyuola mar Guda e sapkuono ma Nyatike ne obedo piny kendo ne obiro kod paro mar solo omenda matin mar siro somb nyithindgi. Paro ni mano biro higni malo 5 mokalo osekelo geno maduong' ne jopuonjre ma anyuola ni mar Guda mane onge kod geno ma yudo somo. Doka nyathi ok bed gi thuolo mar bedo e school. Gin frequently at home, tiriembo gi mondo gidhi my school fees. So wan kaka jonyuol ne waparo matut wakonto ere kaka dang wa maintain nyithindwa school nikech sama en maintain school no eko bedo gi full attendance lessons. Higa ni jopuonjre maromo 134 mowuok e anyuola ni mar Guda omiyo omenda mar somo maromo milion 2.1 ka japuonjre oyudo omenda maromo 15,000 kod 900. Nyathi ka nyathi dhi yudo siling 15,925. Gima chalo kama no wagombo ni mondo timre ne ji oganda duto te mondo nyithindwa oyud konyruok nikech somo ka ok iriwori gi jowadu to samoro nyalo bedo mapek matin. An gi jonyuol na te lakini challenges to ng'eny. Samoro nyadhi school to ichope school kichopo kigocho ne janyuol maybe otemo manyo fees to fees onge madhi chuni ni podi iyo dala matin lakini nikech koro Guda nitie gikonya dhi mbele maonge challenges mamoko. Nyaka sani onge japuonje moro amora mawuok e anyuola ni mar Guda moseweyo sikul nikech onge omenda mar somo mabende koro biro kod jol magiyudo ka ok anyuola ni mar Guda. Ka okalo kuom omenda ma jokanyo mag anyuola ni mag Guda solo kod rambe mabende gigoyo osemiyo gibedo kod nyalo mar chulo omenda mar somo ne nyithindgi duto mantie skundego mag sekondar kod kuondego mag tiegruok. An gi nyithindo 3 modhi chulo negi pesa. An atimo business. To samoro business nigi challenges. Samoro en piny. Sani an gi nyithindo 2 moseyudo kony e Guda community kae.
Yuto ma jakonyrago kuom nyithinda gi ekien mana yor pur. To seche moko pur ok dhi maber, seche moko piny tho. Jakom anyuolani mar Gura Dennis Akach wani higa mag 2015 nigi chiwo basari maromo milion 3 ni nyithindgi maromo 300. E higa ni wasebedo gi arambe ma jumla wayudo ka kiep mar siling milion 3.2 ma in total wase support godo nyithindo madhi 300. Jokanyo mag anyuolani mar Guda wacho ni omenda mar basari ma ichiwo kod piny owacho tin kendo ok nyal jolo som jopuonjego duto gino mabedo ni miyo gin giwegi ne gibiro kod chendone mar jolo nyithindgi. Nitiere kaka samoro wanyalo yudo basari, to basari ma sirikal kelo samoro ok wanyalo yudo gite kaka community. Koro wayudo ka nyithindo nyo bedo gi rem moko. To ibiro yudo ni nyathi ma sombe ni piny mogik kata day scholar biro bedo ni chulo 20,000. Koro ibiro yudo ni janyuol pod biro dong' gi pek kuom 14,000 mondo chako sol lwete ofuko. Omiyo ne wabedo piny mondo wane ni bedo ni sirikal support wa to wan bende wan e sirikal. Wan bende wanyalo chako support sirikal e yo machielo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wacho ni ranyisi maber ahinya ne dhoudi mopogore opogore kata kirango gi kaka itimo gi gwenge mamoko. Kama chielo nyakoromo gi jwang'e ni jaod bura marangwe Dr. Lilian Gogo odok ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga e wi ote mane ogolo e yawo higa manyien. Nen mano wacho ni en chik mar ODM oyiene mar laro lemo mar jatend piny Kenya. Poni obiro dhi kendo chungo jalar komno e yiero mar 2027. Gogo wacho ni ODM en duon bura mani kod chikene kendo ogai mare mani kod oteku mano mar laro lemo mar jatend piny Kenya. Ka duon bura no ong'ado mano mar dhi laro kom kamano. Ka ok giriwore gi duon buche mamoko bende wacho kanyo ni ote mane Dr. Oburu ogolo koro idhi tieki dhi tieko sukusuku mosebedo e kinde mokalo. Nigi structures mage kaka koro sani party leader mar Dr. Oburu Odinga. To daktari no se wacho maber mabende as standard practice e culture ni party leader ema always en ga flag bearer ka party dhi tero candidate mare kende owuon. Kendo kata ka iriwruok kata kitimo negotiations to party leader nyalo mana gwelo jok manie party kata officials mag party to ene motelo ne negotiations kabila go. But leader marwa daktari Oburu no se wacho maber ni ka party dhi bedo kende, ka party dhi chung kende to ene mo dhi bedo presidential candidate. Kendo no timo maber because maendigo koro brings to rest gimoro ma kila ng'ato koro ne dwa dhi bedo presidential candidate mar ODM. Wache kendo kete ayanga kendo an kaka mjumbe marangwe asiro wachno nikech koro gik moko gin clear. Owinjo wadhi ka waluwo gigewa mag party e yo makare. It is not the time to kila ng'ato ka ng'ato golo statement mare. Democracy nitiere ODM. Omiyo kata kineno ka ji ywayore to ji ywayore nikech democratic space manitiere ODM. Mano konyiso ni wapogore. But owinjo jopiny dwa winjo ni to kaka party mane jakom oweyonwa party maber, party motegno, wan watime ang'o. Kama chielo nyakoromo jwang' mane sigana mano koni e tielo ma okwongo karkacha en ni chenro mar manyo ji 4 manyao dorofa 16 ne oruombore kuom gie kar dak ma South C e boma Nairobi pod dhi nyime nyaka sani. Mae timore seche ma sirkal dhi nyime gi timo nonro mar yango gino mane nyalo miyo odorofa no oruombre piny. Joyce Duor nigi ler mathoth. Ma e chal mar aluora ni ma South C Nairobi bang' odorofa no ruombore piny. Tinga mag komeko ochopo e chenro mar reso jogo ma odno ne oruombore kuomgi. E tipo mar wang' dede ma Ramogi TV oyudo, kar sa 10:04 gi nyiriri 47 mar okinyi ma piny orugodo kawuono, jago moro nenore ka wuok e igache ka ochomo yo ot moro. Mana dakika achiel kende kapok ochopo kama odhiye, mano sa 10:05 mar okinyi, jago no nenore ka jal ma gimoro obwogo kendo otemo ringo ka odok kama owuoke to olwar piny. Mano esa mane odorofa no ruombore piny kendo buru mawuok e odno ema nenore e kor yamo ka umo jago no mane oyudo hinyruok kendo koro oyudo thieth e od thieth ma Mbagathi.
Kaluore kod joneno, mano bende esa mane giwinje nduru magiwuok neno gimatimore. Odno ne oruombore ma oumo jomoko. Kochopo kawuono gimoro saa 10 wawinjo ka dhano go nduru nikech South Sea ing'eni urban koro dhano ok timang'o dhano ok nindi. Kwa woko to wanong ka building makoro ntokwasni building ok crumble to bira mos nitie soldiers mane rito building kanyo. Ok wang'e exact number lakini ang'eni there are more than 3. Bende wachre ni nitie jomoko mabende nende kalo koro ko gold slab kanyo be nano ma confirm lakini nitie jomedo trapped kanyo. Familia mag ji 4 ma ichichni odno ne oruombore kuomgi ochopo kar masirano ka giwuok e kar dak ma Mukuru kwa Njenga ka gin kod lit e chunygi. Milome mar masirano ne ochopo negi mana e yo kinyino. Tungine tu area hii napigia sisi simu ndio nasikia anakuja saa 12 hata sisi hapa ya asubuhi. Mimi mama kijana jana saa 12 ametoka kwangu ameenda kazi. Tangu saa hiyo nimesikia jana saa 10 ameangukia nyumba. Sijaona tangu saa hiyo. Wakati tulisikia hii disaster tukajaribu kukimbia baka hapa ambao ni watu wetu wawili ndio walikuwa wanafanya kazi hapa na ambao baka sasa wako ndani, hatujui kama wako hai ama wamefariki. Jodak makono kachiel kod familia majoheragi odno ne oruombore kuomgi koro hum nono gino momiyo chenro mar reso joma nitiere e odno dhi mos. Rescue response obedo slow kidogo. Gichako lakini gichako late. Mano gima Nairobi County nyaka lok. Kutoka saa 10 mpaka saa hizi hata kama mtu alikuwa hai amekaa muda hapa na atuoni usaidizi yoyote. Imekosa mwili yake lakini unataka tupate hiyo mwili tuzike kwa dini yetu kwa Muislamu. Jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku mane ochopo kar masirano oyango ni nitiere jogo ma odno odiyo kendo sirikal osechuogo tim makende mar konyo e gologi e odno ka koro kwayo familia go mondo ohore. We have 4 suspected Kenyans who are trapped in this building or in these rubbles at the moment. And all the teams are putting effort to rescue. We are not getting out of this place until we ensure we get them safely. Bende olero ni odorofa ma oruombore piny ne winjo chope odorofa 12 kende kendo koro gisechako timo nonro mar yango ang'o momiyo gedo pod ne dhi nyime kendo ma ochuo chopo mar 16. According to the approval document which we have, this building was supposed to go for 12 floors, but it is reported it was already at 14th floor. Therefore, at the preliminary investigations, it is suspected that the building has collapsed because of the columns overload. Jaod bura Malang'ata Felix Odiwuor oyango ni masirano makogi kod buok ka bende odwaro ni ochung chenro duto mag gedo madhi mbele e kar dak ma South Sea kendo otim manyien chenro mar puodhogi ne gedo. Very lucky that this happened at night. This is a very busy road. Muhoho is a very busy road. We would have been talking about a very big disaster, more deaths here. And there's a school down here, Kongoni Primary School and Secondary School down here. This would have been a different story today. So we are asking and demanding that every single construction that is going on in South Sea must first stop, evaluation done, and every single multi-agency to come and give new approvals to these buildings before such disasters happen. Eseche makoro nonro itimo mar yango ka od orofani ma olwar ne gero ka itiyo kod gige gedo e rang'iny madwarore mar gero od orofa e pacho kae. Penjo en ni to en ng'a mane oninde tich emomiyo od orofa mane onego bed ni chopo e orofa 12 oger mochopo e orofa 16. Joyce Odur, Ramogi TV e kar dak ma South Sea, Nairobi. Hanya kura mojwang parang wabedo kae gi thuolo mag rango mathoth nyama timore alwora ma South Sea kachiel koda kasigini mamoko tenya ma South Sea no ang waranga ne gi kare koromo kata sa 3 mar otieno ma kawuono ka wakelo mathoth ote madonjo kar kae. Bishop Omondi Otiche wacho ni mar gemo nyinyore, wacho ni ndie chenro kaero kamana ahinya, wacho ni ene chenro mar ang'ichwelo dhiambo ma kawuono opija jachuma
wacho neno chenro dhiambo ma kawuono kae ka entiere Nyamasare Kisumu. Aneno chenro kod min oda Mama Brighton Aseko Ker. Erokamano ahinya Jokorima family duto. Erokamano ahinya kuom ote mari. Inde kamano dichiel ibo mana some kende gidi par. Jared Osingo Jamigori wawacho ka ni ma majority leader aneno Mugi TV kan tiere Migori gomos ne joma ne masira mar orofano oyudo. Fredrick Osuru wacho ni Happy New Year Cleo kod Liz studio kanyo hayo maber mariga manyien odhi ne ji duto moting'o wuonwa Pastor Michael Osuru mano kod anyuola na duto mantiere gwenge mano ma Utende kaachiel gi wuon min oda mano jaduong' boma Mama Rose boma kaachiel gi Omejo Pauline Olo ka gintiere Migori County. Alfred Osuru man Dandora. Erokamano kuom ote mari. Nairobi PSV driver jal luongore kama wacho neno malera ahinya kantiere Lakisama Nairobi kae gi jaoda Gloria goyo mos ne joma owito ngimagi South Sea kama ne oturuombore piny. Wakaw yo masani nyakoro mugi joma dakika osekalo 24 tok saa achiel ma midhiambo ma kawuono aduogo kod mathoth e weche manyien kik idhi mabor. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Nyalo bedo ni pari nowacho ne mini gigi mora mora chal ka gimeno sichako chich temo miyo koro sani en koro sichako penja wach Rajiv. Ruotho paki jothurwa an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wadwaro nu higa manyien maber higa mar 2026 ma higa modwaro nu wamakre kako ganda mondo wang'e ni wadhi mbele nang'o to mogik waherre kendo higa mar 2026 no bedo higa maberie mogik nikech Nyasachwa mane polo emwaketo mbele. Machini kendo nyakora mugi jwang Tokyo makao sani kendo moro moro ni podi kete kar kayo weche manyien maga ang'ichwelo wadhi nyime kod weche manyien. Nyakora mugi bende ing'eyo ni nitiere tuo mar chuny mano mamako koda ka nyithindo matindo. Ma en midhiero ma omako kendo sando ngima nyathi ma jahiga achiel mano manyinge Curtis Nolan man kod midekre mano mar chuny kido ma ong'ere kendo iluongo kacha ni biliary atresia. Kaka Sharon Ong'ao lero anyuola mar nyathino ni kod achiedh nade ni mar tuono onyisgi ni inyalo mana resi kochopo e pinyno mar India kokalo kuom wilo chuny mano mar nyathino kata mong'ere kacha kaka liver transplant. Kaka wich bar bende koro gintiere godo en neno ni nengo mani malo no bende orang kaka inyalo kel.
kata odoko ni okumba mar SHA ok nyal reso. E kar dak makayole Buore Nairobi, warado gi Lea Oricho, min nyathi mantiere koda higa achiel mosebedo ka kedo kod tuo chuny chakre tinne. Bang' nyuol ne nwadhi ot maber, but after 3 weeks, jumbe 3, nobedo matuo, nwadhi kode hospital. Kwachopo hospital to jo hospital nofwenyo ni en gi jaundice, tong wang'e ne ratong'. Koro manorwakwa hospital Mama Lucy Ward, okete light miluongo ni phototherapy machine, ndalo 4, oyudo nafu matin, then omiwa discharge wadok ot. Koro tok discharge nomiwa appointment mar dok e clinic ma tok dwe achiel. Koro Kenyatta emane kanosekete woto daktari no o diagnose, ofwenyo ni en gi tuo miluongo ni biliary atresia. Biliary atresia en tuo ma mako liver. Koro kanyo kanosefwenyo ni en gi shida no, to nonyiswa ni onego bed ni timone bero operation niluongo ni Kasai procedure. Koro Kasai procedure en procedure ma temo correct the defect manentiere e liver no. But unfortunately kaka notime nokokonye, nokobedo successful. Gisama wawuoye ni the left side mar iye kumantiere liver okuot, nikech liver no okuot. Koro the more momedo bedo kaka liver medo kethore. Lea lero wuoth ma iye tek ma wuode manyinge Curtis Nolan Jr. osebedo ka kadhe. Wadhi clinic after every 1 month. Samoro be wadhi after 2 weeks. Samoro be nyathi otuo kata kapok 2 weeks goromo. Chuno ni wachak waringo kendo wadhi hospital. Koro wasebedo in and out mar hospital nyare dwe mar 3 nyaka sani. Ok osebedo mayot. Yedhe otiyogo be ok gin yedhe ma bechgi yot. Nonyiswa ni mondo kaber to nonego bed ni timone the liver transplant kapok oromo 1 year. Ma 1 year norwako dwe mar 11 tarik 27 to nokonyalore. Ma nyaka sani pok onyalore. Olero ni okumba mar SHA osebedo mana ka konye e timo chudo mag ninde hospital. Ka chudo mamoko mag hospital to okumba nok chul. Nyaka nwachak thieth ne last year ko obedo admitted Mama Lucy mokwongo. Wasebedo kwa tiyo gi SHA osebedo ka cover admissions mag hospital. Koro admissions mag hospital kende ma SHA cover, but gik maka clinic yedhe girigo mago to SHA ok cover. Mago wasebedo kwa timo kowuok e ofuko wa. Bang' dang' ni kagimanyo thieth, Curtis koro geno mare gi min mare nie dhi yudo thieth e piny India. Geno makata kamano pod chalo piny mudagiru. Mondo mi wakonye, onego chako timne surgery mar 2 miluongo ni liver transplant. Koro e liver transplant ka nonyiswa ni e Kenya ka Kenyatta ok otimre. Koro nonyiswa ni wanyalo dhi osiptende ma oko mag Kenya, the overseas. Koro ne wa opt for India. Koro nwa contact hospital moro miluongo ni Fortis India, Fortis Noida India. Mane wawuoyo kodgi magiyienwa ni ginyalo konyonwa nyathi. Koro ne gimiyo wa quotation no wacho ni surgery mondo mi otimne nyathi surgery wuon maonge gimoro amora en around 3.5 million mano surgery kende. Koro kwa include gik mwaka yedhe, accommodation, travels gi gik mamoko go to one need like around 5 million. Nengo mar chulo thieth e piny India ema koro sani oketo familia kama tek. Ka okumba mar SHA bende nigi ohinga ekonomenda ma igolo ni thieth makamano. Nonyiswa mondo bed ni timone liver transplant before 1 year, cause kako medo bedo e kaka liver ne medo kethore. Koro nyalo kethore to a point ma ochako affect other body organs, gik maka kidney giri. Koro ing'eni kochako affect another body organ to koro konye bedo matek, ok nyal timone transplant ni ok dhi bedo mayot. Ma 1 year norwako dwe mar 11 tarik 27 to nokonyalore. Ma nyaka sani pok onyalore. Kaluwore gi thieth mag oko mar Kenya, SHA daktari nonyiswa ni SHA ka wa apply nyalo cover nwa, nyalo chulo nwa gimoro kaka 500,000
Koro pod wane process nkech noche ka download requirements monego bed natero ni daktari. Koro narito the next appointment mar daktari, adhi gi gigi mondo daktari osign na mondo adhi go kasha wang'i ane ka nyalo yudo that 500,000. Kata kamano, kaluwore gi chike matayo kuma mar SHA mano kete time dwe mar 9 mar higa mar 2025, SHA nyalo mana chulo siling 500,000 ne thieth e pinje maoko. Magi duto migawo mar thieth noyango ka gimedo ni mano osiptende ma SHA opuodho ni thieth makamano emibiro chune gi puoth mar dhi nyime kod thieth. Nyaka sani kaluwore kod achiedh nade makamano, Lea kwayo konyo kowuok kuom josamaria mang'uon mondo konyo wuode mar yudo thieth madwarore. As at now, nche barua daktari nosemiyowa okay mar dhi India ma wane makoro ok wan ready. Daktari to nosemiyowa gimora mora wan sawa. Daher kwayo ni ng'ata ma story na otach ama oguza man gi kony, obed siling 20, obed 10, obed 50, obed kata ng'ama oyie chung'na kata mane the whole of the process, anago erokamano. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. En gero ne gibo yudo sira madwarore mar mondo mi oter Curtis e pinje go maoko, pinje mag India mondo oyud thieth. Kama chielo nyaka Ramogi Jwang e sama piny Kenya ne nie nyasi mano mar rwako higa manyien mar 2026 gi mor kod ilo. Mor makamano bende ne ochopo. Nomedo chopo ne moko kuom mine mantiere od konyruok mane kar thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e sama ne giyudo nyithindo e dier otieno ka oganda ng'ado higa manyien. Millicent Adhiambo miyo wasigana no. E ward mar mine mayach e od thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mor mokikore kod ywak mag nyithindo mayom. Nokwako kor lwasi e kinde mane mine konyore e seche mogik mag 2025 kirwako higa manyien mar 2026. Report mag od thieth ma Jaramogi yango ni nyithindo 13 ne onyuol kanyo e otieno mar tarik 31 dwe mar 12 2025, wach mane okelo lwasi mag mor e chuny minego. Achiel kuom minego en Berila Chieng, miyo ma jahigni 26 mawuok e gwenge Maseme manonyuolo nyathi mawuoyi mana kodong' dakika 2 to higa lokore bang' muoch kae kuom ndalo 3. Mumiya mor nikech hata niko confused, sijui sasa nilimza mwezi nini year 2025 ama 2026, sielewi. Beryl mochako wuode ni Lan Bilal Imani manyiso kwe mobire ngimane tok chandruok gi ichne. Nyiso mor gi kitarita gi thieth mane oyudo e od thiethno kojiwo mine duto mondo mi orit nyithindegi makare. Iluonge ni Nilan Bilal Imani. En ranyisi mar kwe, kibet gi kwe chunyi to Nyasaye timo nikech I passed through a lot during labor pain. Ne duto mane wanyuol godo 31st anyalo mana advice gi ati mondo girit nyithindgi maber, nyithindo bed gi ngima maber. E kar thieth onogo bende wayudo Adija Kombo, jagni 25 mawuok Ogango, manyiso mor mare tok yudo nyathine mawuoyi mar 2 kendo miye nying mar Twale Baraka maulo ne gweth e ngimane. Vizuri, sisi ndo tumekafunga 2025 kama sasa rekodi kama baraka kwangu. Nevelma Anyango, nyadendi mamaye nyathine mokwongo, onyiso morne kuom ne konyore maber e yor pala e lak seche mane ji rwako higa manyien kano gwedhe gi nyathi manyako motiso ni Naya Kelsey tiende ni jaber. Opuoyo osiptal ma Jaramogi kod min mare kuom arita gi sir mane oyudo kuomgi. An nang'eno kadhi kalo ke joma ng'eny ok kalga, an to nakalo namor. Kokalo kuom tend wuod mar mine mayach osiptal ma Jaramogi kotelnegi gi jalup laktar motelo kanyo Naumo Chieng' Owino ne gikwayo hawi maber ne mine manokonyore kaachiel gi nyithindegi e higa manyien mar 2026 ka gisingo
biro medo bero chenro mag chiwo thieth makare. Ne en ile chunywa kaka jotich manentie kata bedo ni numbers wa ne ni piny, but ne wayudo thuolo mar miyo minewa outcomes maber ma en chung marwa kaka Jaramogi ni minewa ka wuok to bed gi konyruok maber, excellent clinical outcomes. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, JOTRH, Kisumu County. Nyakoro mogi juang pochi gipak ne mine wakamano Nyasaye mondo mi hotel ne nyithindo e kinde magidongo. Warangane matimore kaunti ma Siaya. Jago manyocha onego thuond ng'ilo wirani ne onego guoge e gwenge mag Sigomre e kaunti ma Siaya koro yudo fungruok bang' apisas mawuok KWS limo dalane kendo singo ni dhi chule kuom lal mano yudo. Jafamarwa Sharon Ong'ao nigi lerno. Tok lero sigande ne od fwambo mar Ramogi kaluwore kod midhiero mane yudo e lwet ng'ielo bang' nego guoge. Ok ne en lweny mamuolda, en nega negi. En ni ng'ielo no nega kata be negi. Koro mane lweny mane wan go kanyo. But ne an kod guoga mane odong'ni ne wakonyre kodo. Ne wakonyre go nikech kodhi bayani to guogni be luoro ne koni. Kodhi bayo guok to ba yudo thuolo ta tonge go panga. Koduogo ira to guok be buoge koni. Kodok iru guok ta tonge go panga. Nyaka ahingo teko ne nyaka okwe banegi. Okang' manochune mar dhi ndiko dhoge stesend obila ma Sigomre. To kanyawuok ka achomo ka polisi mabugi. Kachopo polisi mabugi nyoringo bobena station. Giwacho nani bwana gikigo wachini no kwanyal daka gino iter Sigomre kucha. Charles Osore to tinende dhi yudo resruok. Ma en bang' apisas marito bunge mag le KWS timo limbe e dalane. Kotelnegi kod apisa maduong' mar KWS Grace Kariuki ogoyo ne Osore erokamano kuom yie limbe margi e dalane. Kanyaka sani gisingo ni Osore idhi chul kaluwore gi lal mane oyudo. Kumshukuru sana Mr. Osore kwa sababu ya kuangalia ya kwamba hata kama nyoka ameua ama nyoka amefariki na ameua mbwa, aliona ni vyema arudishe trophy kwa serikali, kwa sababu nyoka hiyo gosi yake ni trophy na ni ya serikali. So asante sana Mr. Osore, na tumekuja tu kukusupport na kukuambia ya kwamba serikali tuko na tutafanya vile itahitajika ndiposa ukapate fidia. Leo tumekuja na form utajaza na tutasaidiana diposa wakati wa kufidia ukifika ufidiwe kama wale wengine. Apisas mag KWS osingone jodak Mamadungu ni piny owacho biro miyo maino achiedh nade magisebedo ka gikadhe kagikoyo jodak mondo ochiw ripode mag monj mag le mag bungu. Ningeomba siku ingine ikitokea jambo kama hilo ama mnyama wa pori amepatikana mahali na ana threatened community, tutumie hotline kwa sababu tuko na station iko hapa Siaya. Watu wa Siaya wako tayari kuhudumia wananchi. Tutaelezea DCC wa hapa ya kwamba tunataka awareness creation session. Diposa kutoka sasa hapo ndio tutakuwa sasa tunapagilia kila kijiji tutaenda lini, kwa sababu ya wanyama wale wa pori wako hapa. Osore thuon Mamadungu korka kore to opoya apisas mag KWS kuom limbe ka kwayo gi mondo kik gidin itgi ne ywak jopiny. To usemi wanambeu okwabi nego gigi wabro gatemo sasa mwanwango shida kablani twagonu simu to kikibedi sa mwagonu simu to leo maru emi wanego gigi. Jodak Mamadungu kotelnegi gi Alfred Onyango bende opoyo apisas mag KWS kuom limbe mag gi e gwengego. Jo KWS nyalo bedo programs in advance giwuothe gweng to gipuonjo ji kaka wadak gonger, kaka wadak gi ondie, kaka wadak gi maybe thuonde kaelagi. Yes, mondo wang'e in advance. Ne be nwang'eyo to gimotimore ni okne probably ne dakotimore. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Hai. Mago mag piny ok Ramogi jwang'. Pod wantiere ma timore kaunti ma Siaya. Chik manyien mano marito ratiro mag mon liete igeno ni dhi chako tiyo e ikomenda mabiro mano mar 2026 mano kale kaunti ma Siaya. Ma dhi bedo okang' maduong' ahinya ma osego e kaunti no
ma Siaya. MCA ma West Game Susan Okwiri lero ni gino ma odong' en mana loso lai kaka idhi kete tim e kor gwenge. Paro mar chikno ne opuodhi gi od bura ma kaunti ma Siaya kendo gavana e kaunti ma Siaya James Orengo ne oketo koke e higa mokalo. Ne oloso nyasi mar dhialo higa manyien mane obagi e gwenge ma Malunga kama ne oromo gi mond liete mohewo 200 kendo ne opuoyo okang' mar kalo chikno. Kawuono ni en odiochienga ma jakawo thuolo mar budho gi jogo duto mowito joutegi. Ok anyal kawo ji duto to kawuono ni atemo makawo e 39 sublocations mantiere game kendo wabet kodgi ka wagomba ka matin ma wan godo bende wamiyo gi mondo gidog dala ka wan gi geno ni waseketo chike mar mond ruodhi kata mond liete mong'e kendo wan gi geno no kwadok e assembly kwa yepo dwe mar 2 wadwa chako keto regulations mondo the coming financial year mabiro kwa keto gimoko e budget to achak tiyo gi gik moko kaka owinjore mondo gik moko ochak tim kata gik monego tim at what level identifying gi wang'eyo ni gin ng'ageri gidak kuonde machal nade status gi chal nade maybe health wise and everything gi kaka gidak gin nyithinda di gin ji adi such that wabed gi data moromo mondo wane kaka wanyalo timo gik moko. Sana gima hinyowa en wach puodho nikech iyudo ni dhako ka chuore osetho to kayuoche okawo puothegi kaka mag-gi. Nyithindo wetegi ok gidew. Gikia ni magi gin nyithindo wetegi. Koro wane wakwayo sirikal mondo ng'iye kaka nyalo konyo mond liete. Wagone erokamano kendo wakwayo ni mondo med bedo gi chunyno. Nyasaye otelne kata kwachako higani. Omena bedo gi chunyno kaka onung'wani kaka oluwo nyaka nyithi kiye gi jomoko gote. Omed dhi mbele gi gimochako ni kik bed ni wan kende moluongo wa nitie joma ng'eny mond ruodhi ng'eny to wan ma Nyasaye oyawonwa yo bwa biro kendo joma moko be odiochieng' machielo ochako obi. Koro moke joangi kanyo akawo yweyo masane uduogo ka kod mathoth e weche manyien ikete kar ka ote ma muoro kar ka awasom gi ka watieko weche manyien kik idhi mabor. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Chief dhi nadi kono. Chief dhi kako dwaro to bende pod obiro mana dhi kako dwaro no. Of course chief dhi marach. Ni dhi nyaka chief. Ape idwa go nyako chia. Ingeni opada tene mo ywak ni ai. Ingeni odi nyalo dugu ka gi kite madongo magowa godo. Jokuoge no makana robi ka. Idure. Ya una dot we donji ya joka chief manya. Jama jano go imagine no neno. Lakini ibi chape mtaka tok gi ya my boys. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ongeringo odi, ongeringo. Ongeringo odi, ongeringo. Odi? Ongeringo. Iringo no? Antiko ongeringo design no. Ongeringo mane tan no kichikori jal mane.
Akon mana jini sani ungerengo antiko. Makata ka ginena kamoro kapok waloko higani. Kik gipand demano nikech ok abiro thegi. Abiro mana thego ya design. Ai mano wuod suba, wuod gosi magunga. Emo miakoni ni ya. Gie seche gi nyakora moge jong kamoro amora ma intie. An Philomena kachiel kod Odieza. Wadwaro nuang'owa Happy New Year. Machiegni nyakora moge jwang' e weche mag tuke. Tielo mar auchiel mar tuke mag Raw Sports Festival mano ma isiro koda Medusa Rolex Wasonga orumo kawuono ayanga. Tukegi ma igoyo e gweng' mano mag North Sakwa sub-county ma wendo ne omiyo thuolo timbe mago mag adhula kod mamoko bende maromo 47 mowuok e sub-county ma wendo mar piem. Jasir tukegi Rolex Wasonga wacho ni ka okalo kuom tukegi rawere mathoth oyudo thuolo mano mar tugo ne sikunde ma opogore kama bende gidhi somo nono. Tukegi mag Raw Tournament opuo kod jokanyo e sekta mano mar tuke kaka mano majiwo weche mag tuke ka opogore kod chiwo thuolo ne rawere mondo mi onyis talanta gi. Rawere kod oganda mamoko bende ne oyudo thuolo mano mar kao opande. Machielo bende nyakora moge jwang' ka pod wantiere kae e wechego mag tuke ma pod warango kar kae matimore county mano ma Nairobi mano ka otenore kod mago mag ikruok ne tuke liga maduong' ma pacho kae kata mago mag Naiboys. Kocha mano mar Nairobi United Nicholas Muyoti wacho ni oikore makare motelo ne tukgi e kindgi kod tim ma Shabana mabiro bedo Jumapili alap tuke ma Gusii. Nairobi United sani ni thuolo mar 13 gi points 16 ka Shabana ni thuolo mar 4 gi points 20 kod 3 kata kubedo ni Naiboys osetugo tuke 10 kende. Muyoti wacho ni moko kuom jotugo mage pod nigi hinyruok to kata kamano oikore mano mar tiyo gi jotugo mantiere e kao points 3 kowuok kuom Shabana FC. Nairobi United nyomedo kwan jolup kocha magin kanyakla gi jopuonj mago manyo wuok Kariobangi Sharks gi Ulinzi Stars. The players are a bit rusty, but I know we've had time to prepare, and we've seen that our players are not rusty. I think coming up from the break, they're looking good, they're looking sharp. So we expect a tough one, and as always, we go for 3 points as much as possible. And I believe we have the capability to get something out of the. We are going to have a challenge, yes, but I believe with the technical staff that we have, we can manage to make sure that we give it our best. Nyakora mogo jongi kanya makelo e giko mar weche manyenda iko skalo 52 tok sachiel ma midhiambo makawuono erokamano kuom jogo mondiko nwa kamiyo paro mopogore weche manyien ma midhiambo makawuono. Oliver Tukulo ma kan an Mombasa wacho ne habari yudore maler ahinya koni to Cleo kawe Happy New Year mantiere karkacha yopna Happy New Year ne Reverend mano Mara Polo Mondi kentiere Mombasa gi jogo Arafat KE wacho ni Happy New Year uriyo yo makare Mustadani Karen Deda oneno weche manyien sani kamora magintiere dino uma nduma erokamano ahinya kuom otemari bende kai wacho ni no chenro yo makare mane makelo e giko mano mara weche manyien maga ngichwelo aduogo kai kod weche manyien maga oimore nantiere kae kod Lizo Tieno ka jaloko mara nyinga Cleophas Loch jakisumo kanya kwar mokio nyaka sango oriti masani.